Iriyo nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mang'eny ni wendo wantiere studio ka obonyisowa nyinge en wuod kanye olonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Ma en twak mapok wabedo ga godo daktari nyaka ne wachak chenro mar penj laktar. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Jerry Okello. Athieth e hospital miluongo ni Medical Health Services Nairobi buore ka. An Kabondo Kasipul, an wuod Kabondo. Erokamano nya Dr. Jerry, amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar. Isebedo kipuonjowa mang'eny kendo kawuono bende pod waher mana mondo mi imed puonjowa. Kawuono diher mondo wago mbaka kotenore kod weche mage. In makwa in mondo mi miwa topic. Kawuono dwa wuoye wach gimiluongo ni tuo miluongo ni gynecomastia. Gynecomastia en tuo mar kuot mar thund joma chuo kata kuom chuo. Joma chuo nigi thuno to thuno konego beni dongo kaka ma joma mine. Ndalo ma yudo ni ka ng'ato osechopo kata adolescent stage makoro hormones magi osechako lokore to nitie jok ma chuo ma be ineno ka thundgi be chako omo ka gima yware. To mano e gima luongo ni gynecomastia. Gynecomastia en gima mako ji mang'eny kendo osebedo ka chando ji niwach ng'enyne odonje wi ng'ato. Onyalo donjo e wiyi ma okelni kata mental health issues. Koro ok idwa kata bet kuma ji nitie. Skunde moko mineno ka ji dhi to oriw ji kata mana e baf to ng'ato tamore kata mana dhi luok niwach ong'e ni jomoko konene to nyalo kudo wiye. Koro mago gik ma onego bed ni wang'eyo to wawuoye mondo kik mi ji mang'eny bed gi chandruok mar mental health. Moro kapok wadonjo matut ahinya e gino manyalo kelo kuot thuno kuom joma chuo kata ni obro kuot nyaka ochop marom nade. Okuot ga marom nade daktari? Okuot ma waneno kaka e picha ka mana kaka mar ng'ama miyo koso kuota mana matin. Joma chuo seche moko yudo ni nyalo bedo gi thuno mokuot mana kaka poni giting'o chuma. Seche moko be nitie ka ginyalo bedo ni gitimo orako mopogore opogore. Ok ochuno ni nyaka bed ni ng'ato ting'o chuma. To onyalo kuot maber machalo mar ng'ama chuo. To nitie moro ma yware. Yudo ni ng'ani pok obedo kata kotimo orako moro amora manyalo miyo kata thunde bedo madongo. To yudo ka thuno no yware makoro odhi chalo mar ng'ama miyo. To seche ma oyware no to mano ng'iso ni koro nitie tuo moro manyalo bedo ni omakore godo. En gima nyalo bedo seche moko nyalo bedo kata kuom nyithindo matindo ma koko nyuol. To nyithindo matindo koko nyuol gima timore ni hormones moko mane min gi nigodo ka emodhi odonjo kuom nyathi tema koro dhi ywayo thuno no. Niwach wang'e ni gin hormones mag joma miyo, estrogen. To estrogen ni kobedo mang'eny maloyo testosterone ma joma chuo ema nigodo to yudo ni koro onyalo chako kelo ranyisi machalo kamano. Koro kuom nyithindo matindo seche ma gimedo dongo ka gidongo chato hormones ka medo lal to ka gilal to thuno no chak dok makare. Mago ka nyathi matin yudo ni onge yath moro amora mimiye. To nitie joma ni adole, joma koka yudo ni ujende ma nitie higni kata mana 10 ka yware nyaka higni 15. Jogo be nyalo bedo gi estrogen niwach yudo ni seche koro onyalo bedo gi chandruok moro mar hormones mag estrogen ka ema medore maloyo progesterone maloyo testosterone. Seche mago medore kamano to thunde no nyalo yware matin. To gini en gima mako ji mang'eny sana niwach yudo ni nus mar dhano ma inyuolo kata mana e pinywa ni yudo ni nyaka bed gi chandruok machalo kamano to dhi to rumo mos. Nitie moko ma seche moko ok rum machuno ni nyaka thiedhgi lakini ng'eny gi yudo ni orumo kende ka gidongo. Nitie joma dongo manyalo bedo ni nigodo ma jomokalo kata higni 30 kata 40 to mago yudo ni nitie gik ma tuoche moko manyalo biro kode kaka yudo ni kata mana obesity. Ng'ato kobedo kata obesity to yudo ni fat tissues ka ema dhi medore kachacha to miyo thuno dhi bedo yware kamar ng'ama miyo.
Wantiere kod picha ka anyakwara mogi ajwang' manyiso kuot thuno kuom joma chuo ma bende e twak wa odiochieng' ma kawuono. Daktari opimonwa ni gima thoro kele en hormones mana kaka iwinjo koleronwago. Kato bende wachonwa kacha ni seche ma pod nyathi tin to onyalo dongo kato gini dhi lal kende. Kato bende onyalo bedo e higni mane diere kore ka achakre higni 15 nyaka 20 kanyo bende onyalo bedo ne jok ma hikgi osekalo 30 bende onyalo bedo to ma koro luwore kod tuoche mopogore opogore ma samoro ng'ato nyalo bedo godo. Wantiere kod picha ka daktari kaeto bende kopogore kod picha ni naneno ka wantiere kod picha machielo maneno ni grade 1 kata level 1 kamano. Moro ang' iwuothe kodwa ni grades gi ginyiso nang'o to ang'o matimore e grades gi kaeto wamedo dhi nyime kaka grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 size aneno kopogore levels bende aneno kopogore wuothe kodwa e grades gi daktari. Grade ni to ngiso mana ni oyuare oseyuare marom nade. Ma kibiro ka indi kwa gi grade 1 to ma mana ranyisi manyiso ni gino odwa chako. Ma king'iyo kama to seche moko ji mang'eny be ok nyal kata fwenyo ni en gi chandruok machalo kama. To kiduogo e grade 2 to kineno ko oyuare ma ng'ama dichuo ok onego bed ni bedo gi thuno machalo kama. En thuno oyuare to king'iye maber to ochalo thuno mar ng'ama miyo. Koro en obiro en gino kata size ne yudo ni en 30% mar onego bed ni kaka onego bed ni bedo ma normal. Koro omedore kata mana 30%. Ko kiduogo kaindi tinoga koro ochako ogore piny. King'iyo line ni koro ing'ino yuare mochako duogo piny manyiso ni koro en gima liero obedo gi weight manyiso ni tissues ma koro donjo kaigi koro osebedo mang'eny koro yuaye piny. To kichopo nyaka grade 4 ka to koro en gima oseluar alwara completely ma king'iyo kata mana ginene aliola kaindi ma mbele kaindi kar thuno to maindi grade 3 ni yudo ka part mare matin pod ni malo. To kiduogo kaindi tineno ka aliola ni osekalo piny ma grade 4 ni osekalo nyaka piny manyiso ni koro liera chuoth. Koro ng'at machalo kama kata korwako nanga to inyalo we ni en ng'ama miyo. Mondo mi wachop ka daktari mowuok e grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 bende wabedo ga kod cases moko ma samoro gike grade 1 kanyo to hormones ka ochako dok piny kato lalala kato donga kanyo kato nyalo chopo grade 2 to nyalo dok chien kotenore kod kaka hormones chal koso nyaka odhi adhiya mochopo e grade 4 to kapono ni ochopo grade 4 thuolo ni duto te nyalo kawo kinde manyalo romo nade. Wang'eyo ni gik mang'eny manyalo kelo chandruok machalo kama to kapo ni en grade 1 nitie jomoko manyalo yude grade 1 to chako dok luwre gi gima kele. Nitie jok mawacho kata nyathi matin yudo ni gin hormones mag miyo mag min gi ema nokalo to seche monyuole cha to yudo obedo gi chandruok ni ma min gi nyalo neno ni nyathine nigi sida machielo monego bed ni timo nade ing'iye kata mana gi gynecologist. Lakini koro wang'iso gi ni gini nyalo dok kende to onyalo dok kata ka en grade 1 kata grade 2 depend gi amount mar hormones manie dendi. To nitie jok moko ma iyudo ni hormones gi bedo mang'eny kaka joma nie adole magi ng'eni gibedo produced ndalogo ma koro gin adole yudo ka estrogen obedo produced mang'eny. Koro ng'ani nyalo bedo gi mang'eny kata nyaka grade 4. En onya chopo nyaka kanyo kaso seche moko be ng'eny gi jo adole gi ng'eny gi be ka seche ma koro adole rumo cha ma koro gidonjo higni 15 16 kanyo tinoko chako dok kende manyiso ni adende koro testosterone cha koro sechako bedo maber kaso koro regulate estrogen ni ma gini nyalo dok kende. To joma dongo ma koro wachara ni gini okel kata mana gi tuo mopogore kaka obesity kata diabetes jok manyalo nyako bed joma nigi fatty tissues mang'eny bor mang'eny mago gin jok ma seche moko ok nyal dok chien niwach mago ng'ino kokel gi hormones mago koro seche moko nyaka timnegi kata mana either surgery mondo tim nade mondo duoke obed maber ogol boche moko ma miyo bedo maduong' koro igolo gi to iduoke koro bedo makare. Pimna daktari ni seche ma koro ing'iyo kaka in jagono ma osebedo ka ntiere e field kata yore mag thieth gi kuom ndalo mang'eny mokalo mane ma thoro bedo mang'eny kuom jogo niwach ni ji mang'eny thoro bedo kod chandruogni ma ikelo kod hormones koso mabiro kod tuoche mopogore opogore. Mikelo gi hormones ema bedo mang'eny niwach yudo ni kuom nyithindo matindo ma kokonyuol to mana hormones gi ema kelo gi hormones moa kuom miyo. Seche ma ng'ama miyo nigi ich kata omako ich to nitie hormone mabedo mang'eny e dende. Estrogen gi progesterone bedo mang'eny e dende. To gigi nyalo kalo badonjo i nyathi. Kuom nyathi. Koro donjo kuom nyathi kata en nyathi manyako wang'e maber ni nyathi matin ma kokonyuolo konego bed ni bedo gi
gi thuno maduong'. Kata ka en wuoyi to okonego bed ni obedo gi thuno maduong'. Koro magi te kodonjo, hormones gi kodonjo e dende, to dhi miyo obedo gi thuno maduong' ma dhi rumo kende, ma mano okel gi hormone. Jo adole ka, do ang'egi ni ng'eny gi, niwach wawuoyo kuom joma chuo koro, niwach joma mine to joma nyiri en natural onego bed ni gibedo go. Koro joma chuo ka yudo ni koro estrogen be bedo mang'eny, manyiso ni hormones ni ema timore nade, ema medo gi. Jok ma yudo ni gini nyalo bedo kata ni okel gi ratil mar del madongo, ka joma nigi obesity, gi yudo ni kata ginyalo kawo kata 20% mar chandruok ma waneno. Wantiere ka kod ma abedi nyisowa ni gin gigo manyalo kelo gi ka aneno tuoche mopogore opogore kaka ratil mamalo mar del, obesity, weche mag malnutrition. Mulna malnutrition ka daktari? Malnutrition kata man obesity no en malnutrition. En malnutrition, lakini kore en odhi gi koma chielo. En odhi gi malo. Malnutrition en nani wangiso wacho niya, ni dendi either yudo gima ng'eny kata ok yud moromo. To malnutrition ni seche moko yudo ni ka ng'ato orumo, nitie hormones moko mok nyal bedo produce, niwach chiemo ma ichamo ma onego bedi donjo to create hormones moko ok yud nafas mar loso gigo niwach gionge, chiemo go onge. Koro ma be nyalo miyo hormones machielo overweigh machielo. Seche ma giki ok ti maber, kata mana dendi ok ti maber, hormones go be ok ti maber, yudo ni there's a lot dhi bedo gi imbalance. To kibedo gi imbalance, chandruok kaka mar gynecomastia ni nyalo tuch. Idiopathic wacha ni en gima owuoka ma ok wang'eyo ni en ni ang'o mokele. To jok ma ineno kaka king'iyo table ni, wang'iyo jok ma nyalo yude, kata mana wan gi neonates. Neonates gin nyithindo ma koka mayom ma pok otieko kata mana dwe achiel. Wan gi puberty, jok manie adole. To kwaduogo koni to wan gi tuoche manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Ma wan gi tuoche manyalo imbalance hormones. Ng'eny gi kok wadonjo e gik tuoche nying madongo go, to yudo ni wan gi tuoche kaka mar thyroid. Thyroid wang'e ni o control hormones magwa mag del. To wan gi pituitary glands. Kwan gi pituitary glands to nitie kata mana tumor gin kata mana kaka cancer mar pituitary glands. To pituitary glands ni wang'e ni ebe o control hormones mang'eny e dendwa. Ebe kapo ni yudo tuo kata mar tumor kata en tuo moro amora mar pituitary glands, wanyalo miyi bedo gi chandruok no. Wanyalo bedo gi kidney infections. Kidney infections kata mana kidney failure nyalo miyi pod ibedo, niwach kidney be wayudo ni o control hormones mang'eny e dendwa. Mano be nyalo kelo ni chandruok machalo kamano. Liver be the same. Chuny onyalo miyi bedo gi chandruok machalo kama kapo ni in gi liver failure kata liver infection of any kind. Systemic no mano ni iwacho ni tuoche moko, yedhe moko mabende ka ji tiyo godo to nyalo kelo chandruogni. Mulna kar yedhe ka, nikech ng'eni thoth ni ng'ato ok nyal madha yath ni koro madho yath mit ne. Nyaka be nitiere chandruok moro ma nitiere godo momiyo ne omuony yedhe kata ang' no madhi yedhe. Mulna yedhe gi daktari. Yedhe gi ng'eny gi gin yedhe ma ji muonyo gi gaming'a. Gin yedhe ma ng'ato nyaka ti godo kaka yedhe pressure. Seche moko in kata mana gi diabetes. Koro yedhe gi ng'eny gi nitie moko ma nyalo miyo organs machalo chuny, machalo kidney ok ti maber. Niwach moko nitie moko ma tiyo gi chuny, ma seche moko kapo ni in gi tuo kata mar pressure, to yudo ni imiyi yath matiyo ei kidney, adundo mari, not adundo ginene, chuny kata nyarogno. Koro seche ma koro gitiyo kuonde go, to gimiyo gicha ok gol kata ok produce hormones e yo monego bed ni produce. To seche ma mano timore, nyalo miyi ibedo gi chandruok mar hormonal imbalance, manyalo kelo ni chandruok mar gynecomastia ni. King'iyo gi kata kaka wariedo gi kanyo, ng'eny gina yedhe ma ng'ato tiyo godo ga, yedhe pressure, yedhe diabetes,
tuoche mag chronic gi. Ma seche ma kaponi dhi daktari kata kidwa wuoyo gi laktar to in gi chandruok machalo kamano to ber king'ise ni no imiya yedhe pressure lakini an gi chandruok machalo kama inyalo miya yath mok nyal timore nade mok nyal medo gini. Nagombo mondo mi wadonja ni ranyisi mag kuot kuom thuno mar joma chuo to ok ang'eyo ka nitiere ranyisi moko mopogore kuod nena pogruok e thund ng'ama dichuo ka opogore obedo madongo kata neno mana ka samoro suda omedore ameda koso nitiere ranyisi moro mopogore kod ranyisi ma en kuot mar thuno ni daktari? Onge ranyisi machielo en kuot mar thuno lakini gima nyaka wang'e ni nitie tuoche moko manyalo miyo ng'ato paro ni en gi kuot mar thuno ni kare en gi tuo mopogore kaka koro wach kata ni mana kansa waluongo gi ni differential diagnosis wan gi tuo mar kansa mar thuno manyalo mako joma chuo manyalo miyo ng'ato paro ni en gi kuot mar thuno kata gynecomastia kare en gi tuo mar kansa. Gimonego bed wang'e ni seche ma gini obiro to obiro e thuno go ariyo te. Ng'enyne obiro e ariyo go te. Achiel wanyalo yudo no chako gachiel kaso moro ni be chako medore lakini ariyo go te nyaka bed gi chandruok ni. To kaponi omako achiel to nyalo bed ni koro wachako differentiate wang'iyo ni onyalo bedo tuo mapogore gi gynecomastia ni. Kopogore kod kansa daktari, tuoche magi bende mamoko manyalo biro kod kuot mar thuno manyalo confuse ng'ato? Wanyalo yudo tuo kaka mastitis. Mastitis en inflammation mar thuno kanyo ero. To kaponi iyudo mastitis to odhi medore gi gik moko kaka lit, inflammation. Seche min gi inflammation cha odhi kuot, obiro gi rem gi gik mopogore. Kasa en gima biro dichiel. Ok ni en gima dhi yuare. Dongo mos. Ma ting'e ni dongo mos. Wan nyalo bedo kata mana gi kansa mar thuno ma iyudo ni ng'ato nigi kansa mar thuno both sides kata onyalo bedo side achiel kata side ariyo gote. To ng'enyne to obesity ne ma kiro yudo ni fat tissues gi biro to bedo kanyo ero to ywayo thuno to inyalo bedo gi gynecomastia. Ilero no kamoro ka daktari ni kaka tuoche mamoko anyalo biro kod rem nikech obiro kod kuot kachiel kod rem. Tiende ni kuot mar thuno ni ok onego bed ni obiro gi rem. Neno konego beno biro gi rem, onego beno kuota. Ng'enyne onge rem. Obiro natural. Chalo gima en odonga kanyo. Mana kaka ng'ama miyo kata ng'ama nyako nyalo bedo gi thuno madongo. Onge kod rem nyakwara Mogi Ajwang', omiyo kapo nono ni winjo ka nitiere kod rem mano nyalo bedo gi machielo. En mana ni ok wanyal wacho ni en ma kapok idhi ir laktar mondo mi otim ni diagnosis, mondo mi tim test mi ane ni dobed hormones, dobed obesity, dobed tuoche kaka dobed chandruoge ma ikelo kod yedhe ma imunya minga koso nyalo bedo chandruok mane. Omiyo kik ing'iri ang'iya kioti wacho ni en ma ber kidhi siptal mondo mi tim ni diagnosis. Yienwa mondo mi wakawie yweyo nyakwara Mogi Ajwang'. Kwa duoge kidieny mar ariyo to daktari biro pimo kaka itimo diagnosis, kaka itimo tests mondo mi confirm ni en ma to en ma. Kaito kosetim diagnosis thothne en ang'o monego bed ni timo, kik isud kata matin. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What?
to the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. Nyoro gotieno seher noorona ote matuok. En nodwaro ng'eyo ka en onyalo bedo mapek. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo penj laktar kokalira mogi TV ngima en mwandu. Daktari onyiswani ranyisi en na kuot mag thuno. Kapono neno kobiro kopogore matin mano nyiso ni nyalo bedo gimoro machielo ma ok en kuot mar thuno ma wawuoye to ber ka idhi neno laktar. Daktari seche ma ng'ato osebiro iri thoth notimo diagnosis nango. Mokwongo nitie history taking wakao ma jatuo nyaka nyisi gik ma shida ma en godo kata gini nochako karango to ene kaka gini time. To kaponi owuok e history taking to wachak wadoke miluongo ni general examination manyiso ni nyaka warang ni to thuno ni en okuot machalo nade, en gima okuot ma nigi rem kata nigi gimore e iye, ka nitie gimore e iye to mano wacho ni en gima nyalo bedo gi mass kata mana onyalo bedo kata cancer moro. Koro nyaka wa make sure ni watimo general examination mwa ng'iyo maber ni to thuno ni en ochalo nade, en gima okuot koso en mass. Kwa wuok e general examination koro wawach ni wadwa make diagnosis. Seche moko nitie dakteche manyalo paro kata ni nitie gimoro nyalo bedo die iye, kwa kamano to nitie kaka nodules mag thuno go nyalo bedo ni obedo matek matin. Kaponi o suspect kata no chich ni nyalo bedo ni nitie gimachielo to wanyalo timo gimoro kata ni ultrasound. Waluongo ni breast ultrasound. Breast ultrasound ni en onyalo miyo wa ratiro ni wadil gi gynecomastia kata wadil gi gimachielo. To ng'enyne yudo ni ok wadoge ultrasound. Watimatima general examination, to kwasetimo general examination to make diagnosis. To kaponi nitie tuoche manyalo bedo ni waparo ni okelo tuo ni, to wanyalo timo test mopogore opogore kwa dwaro ni ten tuo mane manyalo bedo nokelo gini. Ma seche moko waneno ni ng'ani en ng'at ma en gi pressure, en ng'ama ithiedhe pressure, to pressure ni ema nyalo bedo ni yedhe motiyo godo gi ema kelo chandruogni. Koro nyaka wanon ni pressure ni ten nade mondo wang'i ni to wanyalo loko yedhe motiyo godo gi nade mondo wakony gini kik beti na tuo mar gynecomastia ni kik bi. Onyalo bedo ni en gi tuoche mopogore opogore kaka koro wachara ni diabetes kata obesity. Ka en gi obesity be nyaka wang'i ni to wanyalo konye nade kata mana nutrition health wise. Wanyalo miye kata mana puonj mar nutrition nade, Kako nyalo chiemo mondo kik weight ni kata kik thuno ni bed yuare kaka osebedo ka yuare kamano. Test mwatimo lure gi tuoche mwanyalo paro ni timre nade nyalo bedo ni kele. Kaponi chopo
chuth ni koro nyaka wang'i ni hormones ema kele to wanyalo timo hormonal assay wang'iyo ni hormones gin machalo nade, lakini ng'enyne yudo ni ok wachandrego niwach waseyudo mbele ka ni tuoni en gima nyalo biro to nyalo dok olal kende. Koro kodok kende, konyalo dok kende to wamiye thuolo mondo dok kende kapok wachako miyo ng'ato yath moro amora. Kapok wadonjo e weche mag yath, daktari, wantiere kod pichni 4 ka pichni 4 gi magi nidwa ni mondo mwapuonjre godo ang'o, daktari? Nikech ok ang'eyo kaka kwang'iyo mamalo ni ma en picha ma en ng'at achiel en mani koro lokore koro king'iyo ma en thuno kon kachiel moyware to koro koyware kama to mano nyiso ni koro ma en ng'ani nigi gynecomastia. King'iyo thuno ne gi thuno ne no ka gipogore, ma endi en mar ng'ama dichuo mone kaka onego bed ni bedo to ma to oyware matin, kendo kidung'ie koni en ineno koyware ma kendo kata mana dhoge ni ineno koyware machalo mana ng'ama miyo to moro ni ineno ka odok adoka piny kaka mar ng'ama dichuo. Koro maendi en gynecomastia momako thuno konchiel. To king'iyo maendi en koro ng'at ma onge kode, ma ng'ama onge kode, ng'ama dichuo ma onge kode ma onego bed ni obedo kama ok kaka moro cha. Manyiso ni ng'ato nyalo bedo kod kuot mar thuno mar joma chuo mar hormones kata mar tuoche kata mar yedhe to mako konchiel. Onyalo mako konchiel ka ng'eni koro kata kaponi gynecomastia ong'e ni en kuot mar thuno to gik mang'eny manyalo kele. Koro kobiro konchiel to onyalo bedo no obiro kata wach hormones, onyalo bedo no kuta ni wach kata mana nitie ginene iluongo nade boche ma koro odonjo iye kanyo. Onyalo bedo ni okele kata mana gi kuot mar kata mana kaka kansa mwawacho no. Koro ing'eni wan ema nyaka wang'i ni to en tuo mane momiyo en ang'o momiyo gini obedo kama mondo watine kaka wanya thiedho. Kapok adhi weche mag thieth, ok ipimna ni tuo ni kata chandruogni onyalo kelo hinyruok kata onyalo kelo complications kuom ng'ama dichuo ma samoro nitiere kode, koso ng'ato nyalo dak adaka kode being ni ok okel complications ng'ato dak adaka kode ma kapo ni chieng' moro hormones ka dok chien, nikech kaka joma mine iwacho ga ni hormones dok chien ka ng'ato chopo higni 55 kamano weche mag menopause ka koro chako donjo. Ok ang'eyo ni to pimna kanyo, daktari. Chandruok kata mana complication mang'eny wanyalo kelo to onge mang'eny. En mana ni koro complication achiel ma ji ok nega ka gima en complication lakini en complication en nyalo kelo ni mental health problem. Oyonge kod kwe mar paro. Oyonge kod kwe mar paro. Niwach iyudo ni ng'eny ji ok nyal kata mana golo t-shirt mbele ji. Kwa kamano to gini okuot ma kaka koro idono ka ng'ani t-shirt ok onyal rwako t-shirt momake ma ko rwako t-shirt momake to yudo ni konchiel dhi neno ka gima duong' moloyo konchiel. Mano dhi miye obedo gi problem mag stigma. Mar ariyo tie kata ka gin wache ni en ng'at manie adole, ing'e nyithindo sikul, jomoko yanye, jomoko nyiere, koro ma nyalo miye obedo gi chandruok ma jomoko bedo gi a serious mental illness ma kaponi ok obe ketgi piny mowuok kodgi maber to nyalo kelo nigi chandruok maduong'. To mora mar rem to onge mana kaponi tuo moro chako donje iye machalo kata mana kansa ema koro nyalo kelo ni complication mopogore kaluwore gi tuo ma odonje iye. To ma bende nyalo develop bende onyalo donga kaka okuot kaka nokuoni molokre gimoro nono koso terena ma ka tuo moro biro to be nena tuo machielo mobire kien. Ma kaponi tuo moro biro to biro machielo. Obira kien ok ni en ma. Daktari ukinyisa ni odongo ga ma ng'ato nyalo chopo kama ng'ato nyalo rwako bra koso enena mana manena kama to ok ni odhi ahinya kaka mar ng'ama miyo madhodho. Ok yot mondo iyud ni ng'ato rwako bra, ng'ama dichuo rwako bra to onyalo dongo maduong'. Manyalo dwaro bra do bed ng'ama miyo. Pok neno ng'ama rwako bra lakini kaponi eden ng'ama miyo to do rwako bra, onyalo rwako bra, onyalo dongo maduong'. Onyalo dongo maduong'. Mane duoko mana dwaro ni onyalo dongo maduong', to onyalo dongo maduong' marom nade tiende ni en chandruok mantiere nyakwara Mugejo. Adwa ni mondo wayaw ni twagni wayaw ni mbaka ni mondo wago mbaka kanyakla. Kinyalo bedo kod penjo moro amora nyalo donjo Facebook page en Ramogi TV #en page laktar, nyalo yudo bende kokalo Facebook page wa en page laktar, an bende nyalo yudo kokalo Facebook page na en @Joseph #en page laktar mondo wago mbaka kod Dr. Jerry. Daktari ponono ni neno kodhi adhiya to kodogi to kochandi nikech samoro isebedo ng'at mang'ongo, samoro iseyie ni ite kotuo ma diabetes kata pressure gi kainago. Inyalo weri kode.
jomoko nitie joma weye to nitie joma koro gini dwa chando ma kapo no chando wi to inyalo weri kode lakini kapo no chando wi ok gikel rem koro ka onge rem to be ok chando wi to inyalo weye to kapo ni ochandi to nitie surgery minyalo tim mondo timre nade oduoki chien mondo mi oduoki chien no mulo kacha weche mag kaka ngato chiemo weche mag malnutrition weche mag obesity tiere gik moko ma bende watimo ga ukang'eyo kanyalo chwale nikech gimedo bore del kuom ranyisi tiere gik moko kaka madho kong'o tiere gik moko kaka chamo chiemo ma bende ang'no mi ibed kod boche mang'eny kod gik ma kamago mulna mama tin nutrition en gima lach en puonj malach monego bed ni ji mang'eny ng'eyo niwach ng'eny ji kaka sani koro oganda masani nitie chiemo mang'eny mwachamo mwakia kumoaye nitie chiemo man gi jiemo mang'eny gin jiemo kata mana gwen sana gwen wach Nairobi kata yudo ka gwen mag gredi waluongo ni gwen mag gredi yudo ka ging'eny ma tema ji chamo wach ma kienyeji cha osebedo ni en pesa ne kata yude tek kaso pesa ne ni malo koro tuoche mabiro gi chiemo mag wachamo mag grade gi achiel kuom gi niwach gigi daktari wamaki kar jiemo kanyo akawie sim Caroline aneno ka kod Caroline e line wawinje penjo ma Karo nitiere godo hello penj laktar Caroline hello penj laktar machiegni wawinji duok duon TV ni piny kiyie Karo ok wawinj Caroline maber akwayo ni mondo mi producer no kaw simu kaeto mondo mi wawinj ne nitiere kod penjo machal nade wamula ne kar chiemo ka daktari jiemo emane wantie jiemo gi yudo ni gin hormones chiemo gi kata chiemo moketne momeg gwen gi to nigi hormones mag growth hormones to yudo ni ginyalo mi ibedo gi chandruok mopogore opogore kata mana dendi nyalo bedo ni ebo kuot niwach nitie hormones modong' matin manie gwen gi ma kichamo to gibe gidhi affect dendi magi gik ma chandruok monyalo yudo achiel kuom chandruok monyalo yudo en gynecomastia ma yudo ni kata thundi dongo tin ng'ama dichuo moko onego bed ni dongo to mago gin gik manyakwang'e apart from mano to yudo ni nitie joma ohero chamo chiemo manigi modhi mang'eny too much fat kata ka en boche en ng'ama chama gik manigi modhi kata mo mwachamo gin modhi yudo kata ng'ato tedo gi modhi mang'eny mano be nyalo kelo chandruok sukari mang'eny be kichamo chiemo manigi sukari mang'eny kek nitie jok ma kaka sani koro wadhi e sikuku nitie jok ma koro iko dwa chamo kek dwa chamo gimoro amora madili gi wach mogo ma nyalo kelo chandruok machalo kama be Karo ne penjo ni nonyuolo nyathi to sani koro nyathi kano chopo higni 3 to neno mana ka thunde ne ochako bedo madongo onego bed worried koso onego bed ni o monitor nyathini mondi onego bed no monitor nyathini lakini ber kodhi e osiptal mondo daktari one mondo kagua ni to en thuno machalo nade but ng'eny gi yudo ka sani ko kala nyathi ja higni 3 to wacho ni ja higni 3 mano en gima mbele kacha odhi rumo niwach yudo ni hormones ema poko balance maber onyalo dhi nyaka higni 3 kapoko balance maber onyalo chopo nyaka kata mana higni 5 kata mana 10 piedi joma koro yudo ni moko chako kata mana higni 10 no niwach koro gidonje adole to ka gichopo higni 15 kanyo to rumo ti joma nyalo tiyo kata mana nyaka higni 16-17 luwre gi ng'ato luwre gi dend ng'ato antiere kod Benson e line Benson hello penj laktar hello Ramogi machiegni Benson iluongan Benson na penjo kama ni joma nyiri gi kumulo joma chuo kumulo tunde joma chuo be nyagolo gi iwacho ni wan joma chuo ko bulo tunde joma nyiri to wagolo gi wuok gideka gibulo meko be ko nyalo wuok iwinje daktari awinje openjo ni ka ng'ato mulo thund joma chuo ka nyako mulo be nyalo miyo bedo ok apar ka mano en gima nyalo timore niwach mondo wuogi dwaro hormones
to hormones mag joma chuo yudo ni testosterone ng'eny maloyo estrogen. Koro mano ok timre. To kata mar nyiri ni be ok apar ka en mulo ema time, en adongo. En adongo. Omiyo wach moro wacho ga ni nyako nyathi ma nyako ni thundi gi biro piyo piyo nyaka bed ni ng'ato mulo. Ok en kamano. Ok en kamano. En dongruok mar ng'ato gi genetics mar ng'ato. Niwach nitie joma nigi matin, nitie joma nigi madongo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu, bed thuolo penjo e ng'eyo. Seche ma ipenjo no to pachi medo yawre kendo wamedo ng'eyo. Antiere kod James Elaine. James, hello, penj laktar. James olalna. Aneno ka James bede olalna ka. Adwa ni mondo miang wadonje weche mag thieth. To kapok wadonje weche mag thieth yenwa mondo mwaka wiyo ka waduogo to bongi weche mag thieth. Kae to bende penjo duto te daktari biro duoko. Gima duong' mano wacho kacha ni thothne en hormones. Kisi bedo ng'ama ng'ongo to koro nyalo bedo kaka dark lifestyle, kaka chiemo, kaachiel kod tuoche ma ng'ato nyalo bedo godo, tuoche mag diabetes, tuoche mag skari kod gik ma kamano. Kik idhi mabor, kidieny mar adek en mari mondo mi wapenj laktar. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mama, donge ini boyie? Mondo wadhi kodi dala. O nyathina, anakwayo ni mondo utera ir meher. Nyathina no dwaro ni mondo anakonye sani. Ninakupenda, asante sana baba, mwokozi wangu. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Nakumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu akubariki. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? So we want a total implementation of the agreement. Osiptende mag jigiwegi obogolo oko jotuo matiyo gi okumba mar SHIF. Kalakteche bende obago ng'anyo kawuono. That the National Treasury shall today disburse all the pending equitable share allocation to the 47 county governments. Piny owacho osingo chwalo omenda ne counties kachop tich ang'wen mar jumane. Kabiro tayudo ka bulldozer oginene muko ot. Watu ya serikali ndio wabaya. Wanatanganya watu hii murati ni murati. Hii kumbe ni pesa wanaiba ya citizen. Jodak manyama vila obedo gi buok kaluwore kod muko mag moko kuom utegi okinyi makawuono.
En thuolo ni nyakwara moge jong mondo mwapenj laktar penjo duto tema inyalo bedo godo penjo ng'eyo omiyo bed thuolo mondo mwagomba kani odiechieng' ma kawuono nikech wayudo ni chandruok maduong' modhi kelo en dang'ni mar paro. Seche ma intiere kod dang'ni mar paro ne wasebedo kod chenro gi wayudo kacha ni odhi kelo ni gik mang'eny chia ni kata confidence dhi dok piny to kapono ne nyathi mariek seche ma chia ne odok piny kata class ok odhi time maber kata sport mano nyalo timo ok odhi timo maber. Koro tiende ni ya ni taya kata sulwe mar nyathini idhi negi nikech en gimoro ma samoro nok understand kata nok wang'eyo malong'o ni ok onego bed ni chande. Emomiyo wakelo lakteche mantiere kod lony mopogore opogore kaka Dr. Jerry mondo mwagom mbaka kotenore kod weche machal kod magi. Mike, hello, penj laktar. Michael Lalna. Mike machiegni? Iwuoyo gi Michael. Machiegni Michael. Ne an gi penjo e penj laktar. Nitiere wadwa man gi kuot mar thuno. Tunde ne ochako kuot ka noja klas 7 gimoro 2015 kamae. To nyaka sani pod tunde nego kuot to sani gidok chien matin tin. Ang'o manyalo bedo ni timore mamiyo sani gin gidok chien to chon to ne gikuot madongo mana kan gima en nyako. Sani oja higni adi? Sani oja higa 20. Erokamano Michael, daktari dhi duoki sani nisemule to kata kamano lerne Michael. Wang'eyo ni ng'ato nyalo bedo ni donjo adole, stage mar adole, to seche modonjo stage mar adole ni nitie hormones mang'eny ma play part. Achiel kuom gi en estrogen, ma estrogen ni kuom joma chuo otin kabisa, onego bedo bedo matin kabisa. Testosterone bedo mang'eny maloye. To nitie jok moko ma yudo ni estrogen ndalo ma gidonjo adole, estrogen ni bedo mang'eny, to en gima dhi kayuare ma kaponi en achiel kuom gima chando owadi Mike no, yudo ni onyalo bedo for a long time, chopo nyaka kuma koro kosechopo age ma koro adole cha orumo, koro hormones bedo balanced, to testosterone ni ema koro bedo dominant. Seche mo bedo dominant to estrogen ni rumo. To mano emomiyo ineno ka koro nyalo odok chien. To boyudo ni onyalo yudo ni kata kochopo 25 years kucha, to boyudo kosedok chien ma koro kochako nene kendo. Ni wach ni bende luore kod dend ng'ato ka ng'ato. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni? Antiere gosipka moro Ruth. Osipna ne kochopo gokinyi to tunde ne kuot. Alafu to kochopo gimoro ka chieng' rieny to gigo dok, lakini ok rame. Sida nyalo bedo nang'o? Osiepni ni en osiepni manyako, osiepni mawuoyi? En osiepna mawuoyi. Orom nade? Onyalo romo higni 21. Oja higni 21. To gino osebedo maromo nade macham? Daktari penjo ni osetime kuom thuolo marom nade? Osetime kuom ndalo mang'eny, lakini seche moko biro ga to seche moko biro ga ok en gima biro pile amoro. En gima biro dichiel ka dichiel, lakini ok rame. Be amor ka owacho ni osiepne ni wach ng'eni tek mondo ng'ato owach gik matime kata onyalo pimo ne ng'ato wach penjo madwa penjo ni to nong'e nade. Koro ka ng'ani poni nyalo ng'ise to mano ng'iso ni stigma pok omake mano gima ber. Gini en gynecomastia. Gynecomastia seche moko yudo ni temperature nyalo nitie science kata scientist moko mawacho ni temperature nyalo affecte. Manyiso ni seche ma koyo ng'ich to yudo ni onyalo yware matin. To seche ma koro kata ndalo chieng' kata ndalo ma wan gi chieng' to yudo ni chieng' niwach temperature ni malo nyalo duoke piny. Mang'ini hormones gin gitugo gin ga very active during depending on the temperature. Kor lwasi chal. Kor lwasi chal. Koro kor lwasi be is one of the affecting factors manyalo miyo obedo oneno maduong' kata onyalo dok matin. Lakini kata kodok matin koro wach ni ong'ich, lakini en atie to mani koro kokuot ahinya.
Manyiso ni koro ginyalo monitor kata gibiro ng'iyo kaka ndalo medo sudo. Antiere kod Caroline simu. Caroline, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Apenjo niya. An gi nyathi ma jabet, nyathi ma wuoyi. To nyathini kama nyuolna ne ber. Lakini sani nitiere gik mowuok ne pino goeko ma daktari wacho go tunde owuok. Ma inya koni nang'o penjo na daktari. Nyathi matin kamano, mano ja higni 3. Yudo ni gynecomastia ni en ng'eny kuom ji bila kata age machalo kamano. Konyalo dhiri daktari, to seche moko daktari nyalo nyise ni en gima dhi rumo. Kaka omedo dongo, kaka nyathini dhi, thuno ni nyalo dok chien. To kapo ni en thuno maneno kabisa, to ber kapo ni kodhiri daktari, tinyalo timne kata mana test 2-3. Mano gynecologist. Inyalo tere ir gynecologist, to timo kata test 2-3, to kapo no fwenyi ni nitie moro ma ni malo ahinya, niwach apart from thuno mawuok madongo gi, onyalo affect gik moko mopogore opogore. Kaka? Onyalo kata mana affect duong' mar nyathi. Seche ma koro nyathi ochopo adolescent stage, to yudo ni koro kata mana dongo mar duong'ne kata kaka onego bed ni losore e yo makare, to ok dhi kaka odwarore. Koro ma endi emomiyo seche moko kata kotim test gi, to nyalo nyisowa ni to kiwango mar hormones gi ichalo nade, to ere kaka wanyalo konyo. Niwach nitie moko minyalo mi yath. Kone ni koro magi okalo na okalo mang'eny ma koro nyalo kelo ne chandruok machalo kamagi. Nitie yedhe moko ma gynecologist nyalo miye mondo control. To seche ma gidongo ni daktari, nikech magi gin hormones, gin e thuno, gidongo kendo thund ng'ama dichuo yware kaka yware ni. Wang'eyo kaka thund ng'ama miyo chal, kod tij thund ng'ama miyo. Yudo ka ng'enyne en mar ikruok mondo mi kapo nono yudo nyathi, mondo mi glands mag chak oikre kod weche ma kamagi. Ok ang'eyo ka magi bende e iye kono glands gi kata pipes mag chak, otogoro mag chak ka bende losore alosa ema ne giwuok ganye, nikech magi gin hormones tema kelo nyaka thund ng'ama miyo. Gie iye kucho gik moko te timore kaka timore, koso en na kut mana matin to iye kucho to en minimal. Thun ng'ama chuo gi thun ng'ama nyako ok opogore ahinya. En mani koro mag joma miyo giikore gibedo mabet dongo mondo giikre mar nyathi chak kod gik mag koro kaka kodongo kamano to oikore mana kaka mar joma miyo ikore. Niwach hormones ma miyo mar joma miyo bedo kama chicha ema miyo kuot kaeni. Koro gima timore kuom joma miyo ema timore kabe. En penj laktar Nyakwara Mugi Ajwang'. Ok ang'eyo kapo nono ani weche mag exercise, nikech ma bende en penjo ma aneno ka biro ni bende ka ng'ato timo exercise kaka ng'ama dichuo timo exercise ma samoro tegno kata pek moingo exercise ma ng'ama miyo nyalo control hormones gi koso? Exercise ok nyal control hormones. En mani koro nitie gynecomastia manyalo biro ni wach diabetes. Koro kobiro kata ni wach either diabetes kata obesity ma yiro ratil mamalo mar del. Koro kapo ni obiro ni wach ratil mamalo, ratil mar dendi ni malo, to exercise nyalo konyo. To kapo ni en hormones, to exercise ok play any role. Wang'eyo yore mag thieth daktari. Thieth en timo tests ka, wang'eyo ni en hormones, gin tuoche mamoko, gin yedhe ma ng'ato chamo kata madho koso. Tiende ni kapo ni gin hormones, ubro timo nang'o? Ubro control hormones gi yedhe nang'o? To kachopo kanye ma koro inyalo chopo e weche mag surgery kata yeng'o? Luwore gi gimo kele. Niwach waneno ni nitie gik mopogore opogore manyalo kele. Jok ma nyithindo matindo ma koko nyuol nyaka higni 5-6 kanyo, iwe aweya tiwacho ni wadwa neno kaka gidok chien. To kapo ni gimedore kabisa, ma seche moko gimomiyo gimedre ga ni hormones gi gin ga moa kuom miyo. Koro ing'e ni igolo gi mos ma dend nyathi to onge gima makelo hormones gi at that time. Koro yudo ni ng'eny gi to ka dhi rumo kende. To kapo no korumo kata kotim test, ing'e ni gichopo e level mane mondo mi konywa kapo ni inyalo miye yath ma temo duoko gi piny kata manyalo tieko gi. To ka wadok e adolescent stage, be wanyalo weya weya mondo dok chien. To luwre gi kaka nyathini kata mana jadole ni kaka gini time, kaka osebedo ka affecte mentally. Koro kapo ni en gima
affected mentally makata school okonyal kata okonyal kata mana tugo gi jowetegi okonyal kata mana luokore gi jowetegi to ket baf mar monyuako majiriwore to mano seche moko nyalo tere watimo ne surgery. Inyalo yena ka usimu daktari ka pok odonje surgery. Hello, penj laktar. Hello, ma Wycliffe Ali. Machiegni Wycliffe. Antie gi nyathi manyako. Matunde okuot. Iwacho ni kaka nyathi dok to ni tuno dhi to chokore tuno. Mano en adier koso ma kuta mana nikech pach mago mon gi. En nyathi ma pod tin ma pod dhoth. En nyathi ma pod dhoth, Mano koro watemo ga ibiyo ne to chwer kendo chake biyo to chwer. To wuok gik machalo cha. Koro penja ne laktar ni en wach mane? Daktari dhi duoko maber. Daktari. Mano en hormones mag miyo emodonjo kuom nyathi. To en nodonjo seche ma koka onyuol nyathi. Moken nieti ni chake ma miyo emokelo shida ni. To chak ma wuok no ken chak ni koro ni en chak mar miyo ema koro dhi kacha modhi okudore kacha apana. En hormones mag miyo ka emodhi to gudore kacha to mago gin gik madhi rumo mos. Kata kidhi daktari moro amora to bong'ise niya mago weri go aweya dhi rumo kendgi. Onego bedni biyo koso. Kata koko bigi ok onego bedni biyo gi. Onge gimonyalo timo nyathi. Ni wantiere weche mag surgery daktari makoro samoro gini dongo kuom kijana to ene high school stigma kod weche makamago emani wachni biro chopo kamoro makoro nyalo wachni mondo mi tere surgery. Wamul kar surgery kanyo kod kaka ng'ato nyalo rirore tok surgery kod gik makamago. Surgery en jo plastic surgeon ema time ma gin jok ma rekebisha dendi kaka onego bed ni bedo. Koro breast kanyo yudo ni gidhi golo tissues mang'eny ma miyo gino kuot. Koro ka gigolo tissues go to gidhi duoke ma koro obedo kaka onego bed ni bedo. To kapo ni otim surgery to en ng'ama pod hormones ka pod nie dendi tinyalo miyi yedhe imi yedhe maduoko hormones go kata ng'ado hormones go mondo kik tiye dendi kaka gisebedo ka gitiyo mondo kik chak kendo gidongi mondo chak oduoki kendo mana e pala kendo. Yiena mondo mi akaw simu machielo waduogo kar surgery kachiel kod yedhe mag hormones. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Erokamano, adwaro kada identity mara. An gi shida moro ni hips ga pir. Hips gi? An gi hormones moko mag dichuo. To koro mara ni affect nikech o affect nikech ino ka ESG pisa. Koro nadwa penjo daktari be nitiere kaka nyalo fanya nikech iyudo ni kama tiye onge yani okelo na shida mang'eny kabisa. So next time iyudo ka samoro ji obedo to onge kata ng'ama nyalo bedo juti wewe ini. Koro yani iyudo ni nyalo and again iyudo ni kata nyithindo mipuonjo go bende seche moko ipuonjo kata topic moro ma ichiwo example moro kaka ni like idwa puonjo topic mar koro kichiwo kata example moro to nyathi ng'iya ni ka yani neno rianena kaka ng'ama dicho. Koro it is painful in fact osechanda mang'eny ma sometimes awacho ni kata koro awera kata mana gi tich. Intie kanye? I got it from people. Because it's really paining me a lot. Erokamano nyemo mi wantiere kod penj laktar mondo moyud kaka wanyalo konyore kendo kaka wanyalo somo rieko. Daktari, iwinjo chandruok ma entiere godo, doher mondo mi ikonye ing'adne paro nikech kaka winjo ka gini dhi gi chiane wacho kanyo ni ogombo samoro gomboga kata we tich. To be dwa wil moko penje ito be osedhi daktari moro amora niwach mano nyiso ni en gi hormones mag joma machuo ng'ata kata mana joma miyo niga kodo lakini en otin niga kabisa. Koro iyudo ni seche moko en onyalo bedo ni en gi mang'eny mamiyo bedo gi
gi nene ranyisi mag hormones machuo kaka for example onyalo bedo gi yier e tike no onyalo bedo kata gi moko manigi kata voice mag yudo ni break mano nyiso ni en gi testosterone mang'eny ka ber to onego bed noneno daktari mana pod mana gynecologist mondo mi okonye niwach nitie test moko monyalo timone mondo ng'e to kiwango ni chalo nade to ere kaka inyalo duoke piny mondo kata kapo ni niwach ang'e ni seche moko at some point odwaro ni mondo olielgi kapo nolielgi to kik gichak giti kaka gitino. Tapani bende kapok watiko chenro tibiro chiwo namba nikech wuoyo bende konyoga mang'eny mokalo. Kang ichiwo namba takwa in mondo mikaw namba daktari mondo migo kode mbaka iwuo kode obro tai kaka inyalo timo kae to obro nyisi gima onego bed ni timo mondo migini kik donje pachi ahinya kik okelni stigma mathoth kaka wawinjo nitiere no to gin gigo ma inyalo tim inyalo konye donge daktari kamano. Ang'eyo ni nitiere achiel ariyo adek madiher mondo watiek godo kotende kod chandruogni mak mana ni kapok watieko to daher mondo mimulna kar surgery kacha ni wacho kacha nitiere yedhe ma ibro mi ng'ato mondo mi kik gichak gidong kendo ma ang' bro chak duoki e surgery. Yedhe gi ng'ato bro muonyo gi kuom thuolo marom nade? Ibo muonyo gi ndalo duto te mag ngimani koso ibro muonyo gi kuom thuolo marom nade? Yeni surgery twatimo en cosmetic manyiso ni en waduoka mondo dog kaka onego bed nobedo lakini pok wagolo hormones ka ma hormones ka kimuonyo gi to kapo ni miyi yath timiyi yath ma antagonize mamiyo hormones ka ok bed nade ok bed mang'eny kasto be ok giti tich ma koro gitimo cha koro seche momiyi cha to surgery mosetimni cha koro yudo ni kapo ni ok omiyi yath ting'e ni thuno cha nyalo dok obedo kaka ne entiere chon kaka onyalo dongo mochako bed kendo gynecologist machielo to komiyi yedhe ka to koro dhi ng'ado gi ma kata kodongo to dhi dongo mana matin mok nyal miyi bedo gi chandruok machalo kamano. Wach mogik minyalo wewa godo kotende kod kuot thuno kuom joma chuo? Kuot thuno kuom joma chuo en gima chando ji kendo en gima nitie kodwa. Yudo ni almost 50% mar dhano manie pinyni osebedo godo at some point to daher ni mondo ji ong'e ni gini en gima nitie to en gima inyalo thiedhi to kapok kamano to ok en gima nyalo dak gi ng'ato kuom ndalo mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok manyalo hinye. Poni ng'ato dwa tudore kodi kaka janeno wano inyalo yudi kanye kachiel kod namba ni mar simu daktari? Kidhi e mbui to wanyalo yudore Medical Health Services kata Jerry Okello e Facebook to TikTok ayudora Dr. Jerry Okello. Kimanya kanyo kata kitemo ioro kata message to idhi duoki. Erokamano ahinya geno ni ka gioro ni message tibro duoko nikech daher mondo mi oganda oyud konyruok ahinya kaka penjwa mowuok Kisumu no. Erokamano daktari ageno ni odiochieng' machielo kendo ki yudo thuolo ibido gwago e mbaka kotene kod weche mag ngima nikech ngima en mwandu. Erokamano ahinya ne jogo picha ma waka moting'o Lewis gini erokamano mathoth ne director na Philip Ochieng' od Migori ne jogo picha ma wakachiel kod jogo mochung' ne duol erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth erokamano Nyameja maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni wakete mana ka mondo Muhammad puonjore nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno oriti masani.